chuore ponono ni jaode osenindo. Gaudence. Ni kuma pokoter kapokoter dho kapoko nyuomi to idak kod ng'ato ponono wanyalo wacho ni otiyo mana kod ranyisino mar kapoko nyuomi pokoter dho to jaodi onindo. Bende nitiere kod mwandu mar yudo kata lo dala gi chuori kata intiere kod ratiro mar yudo mwandu moramora ma ne uloso kata entiere godo. Kaka ne wawacho ni come we stay cha. Koro kaka ondike e chik nitiere anyawacho ni list molosi kaka ji nyalo yudo mwandu ng'at ma osetho koro. Chakre gi chiege, gi nyithinde, kasto dhi piny wuon gi min gi. To nitiere miwacho ni ka inya nyiso ni ng'ani ne konyi e ngimani be inya yudo mwandu ne. Koro kade pok otero dhok king'iyo chik tinya wach ni okin chiege. Lakini kidhi e court nitie gimoro miluongo ni presumption of marriage. Koro iwacho ni asedak gi ng'ani higni 5 kata 10. Jirende nong'eyo ni wadak kendo ne ging'e ni an chiege. Koro onge gimopogore. An be nyalo bet ni aonge oboke, lakini kobiro kar pogo mwandu to kendo koro wan chiege. Kendo mano gima High Court oseyiego ni ka wang'iyo kaka ne untiere kamae to wanya yie ni nitie gimoro miluongo nang'o presumption of marriage. Mano kaluwore kod ponono higni musedake. Ing'iyo higni ne un gi nyithindo. Yani ikelo kila kitu mako ng'iya diera evidence te mako ng'iya diera tiwacho ni yawa ne gidak kang'owa dichuo gi dhako. Kasoro en mana achiel ni onge oboke, lakini wanya neno ni ne gidak ka dichuo gi dhako. Kamano. Nyakora Ramogi jong pod mede chwalo ote magi kokale namba mar 23600 Facebook kacha bendi biro yudo wa live Ramogi.